Abiro gi nying maduong' kae. Nyingegi inya wacho gi to gin gi means gik mopogore opogore kaka iwache kata kaka ikete e sentence moro kaka iwache, e dhoki moro kaka iwache. Tiwache sa adi tiwache sa dakika adi. Koro gin weche machalore achala to gin gi means mopogore kaka iwache, kaka inyiso ng'ato. Koro wan gi gimoro ka miluongo ni kech. Kech, nikech, nibi battle, nikech notimore, ganda ani kitu mosekadho, nikech kech nosega kadho, iluongo ni kech. Kech mar ariyo en ang'o? Angry. Kech mar ariyo angry, kech, awinjo kech. Bilo, testing, an ibilo gimoro, itest gimoro. Nitie bilo mar traditional medicine, bilo mar yath mar kienyeji, mar yath mag Joluo. Ni kwer, deny, kwer ikataa, deny. Alafu nitie kwer mar ang'o? Kwer mar on, ani kwero mar on, ani gimi ipurogo cha kata ile watu nalima nayo, kwero. Alafu iko mara, unaona, mara yangu, mine, mara. Alafu nitie mara ni mother in law, mara. Nitie winja ibiro ne iwinja, listen to me, listen to me. Winja moro en mar winyo, winja, my bad. Kwero, tell off. Kwero, tabo, ani mnachukua oath, akweri, tabo. Gweyo, kick, agweyi, gweyo moro, gweyo, chat, gweyo moro, backing by God. Gweyo moro be mana mitirang'o tambuno, alafu haya to mano gono kano gweyo backing by God, guok gweyi. Alafu gino kich, bie, kitchen bie ambao ni beans. Alafu kich, orphan, nyathi ma wuon gi min gi otho. Mago kaka nyinge chal gi dholuo ma Kenya, dholuo ma Uganda chal